penjo machielo. Just mana kaka Churchill wacho ineno ni seche ma ing'eni policies kata ma giketogi ma giformulate gin gik ma agiad mondo konyo jopiny to ka japiny is not feeling the impact to kata gimitimo cha whether the impact is negative or positive in kaka ngamuket kacha tibocho na tiyo nikech I pushed a policy. What has informed that policy? What are the basis of the policy? Ang'o momiyo ichenjo nying NHIF, for example? What is the impact when you change it? Dongin legacy. Na donje telo to anena yude ken NHIF sani kora loke SHIF. What kind of legacy is that? In an omiyo kikwa beda angeni from institutional lens to wanyalo wacho ni ng'ani osetemo kama nikech a lot of policies are done at that level. To gima wan kaka jopiny ka wuoyo kaka japiny koro wadwaro neno niya policies mutimogi gin gik makonyowa koso gin gik mahinyo oganda. Ineno seche miwacho ni wadhi medo NHIF, let me still call it NHIF, mondo dhano oyud thieth maber to pesa ni waneno kadiera ing'ade matine ni kaka CS mar health you've achieved one target or one goal to jopiny ma koro miyo ni timonegi gini mondo yud thieth cha to pod dhi to county nyisogi niya government pokoro no omenda omiyo emomiyo dispensary cha obedo closed kata government to delay disbursing funds emomiyo nurses are on strike, then Gimi timocha however good a policy it was then it is not helping or achieving the intended purpose. Matina ni policy chato bera wangado pesa mang'eny mondo wagergo siptende mondo wa equip siptende wa but jomi equip nego hospital en ng'ama tuo mani mashinani to ng'acha emok yud konyruok. Koro do you still count yourself ni timo gima ber? Absolutely not. It is not just about policy formulation. It is about policy implementation. That is the key thing. You've come up with a good policy. Yes. But in between here, what was the intended purpose? Once you've implemented it, is it achieving that purpose? Mae kama kuro koth gogo do sirikandni mogik. Nikech iwacho ni why increase levy on fuel, for example? Ang'o mi watimo kamano?